ma wach madhi summarize wachno duto magibed ka ging'eyo ni kata mana iluongo ni friendly fire also ban, tiende niya kata mana mach maot muwacho ni ma watugo ga tuge odwa ka be nyalo weng'o, nyalo wang'o kata nyalo wang'o kata odno. Friendly fire mineno koro giwacho ni ma mana ma odwa ka marigi ji tiyogo mondo ng'ino tiyo gi mach mondo pang go Kenya Kwanza. Utiyo gi mach, utiyo gi buok, utiyo gi luo, obuogo ji mondo opang go ka. Seche mutiyo gi majno ema biro lokore mawang'e. Iwinjo? Mar ariyo, wan kaka ODM and Azimio waonge mpango mora mora kendo. Mpango wa en Raila Amolo Odinga. Obedo ni odhi oko, obedo ni entie, wan Raila Amolo Odinga emwarito wache. Sanun jo international. Iwinjo? Wago malo. Iwinjo? Wan bang Raila Amolo Odinga. Ok wadwa ni mondo wabed gi paro mora mora kendo. Ene mobiro pangowa kendo ing'e niya George. Ji mang'eny, jogewa mang'eny osedhi tiyo gi sirkal. Kendo ndalo duto iyudo ka jogewa wacho ni waweuru Raila wadhi wati gi sirkal. Ndalo ma waseneno dongruok kaka oganda en mana ndalo ma jakom Raila Amolo Odinga oriwore kod sirkal kata kelonwa dongruok no kata oyawonwa dhoot. Mane masaa mwasenene dongruok. Kineno kata mana tuo oriwore gi Moi, mane sama waneno dongruok. Grand Coalition Government emwanene lam gi ndeche gi gik mabeyo. Ka nying'iyo kata mana ndalo handshake emwanene port ma Kisumo minyalo ger nyaka meli Kisumu. Dong jogewa ema tiyo kanyo kata ohendniwa ok ema supply gi. Omiyo wan waonge kod wasiwasi. Ineno ka jakom kata sani nyo wicho dhi kaka no wicho dhino. To sedhi mochako manyo gimoro maduong' kom mar AUC ni. Ineno ka en gima nyalo duogo mondo kata ka ok okonyo Kenya mangima to bipoth ka okonyo Uganda. To kendo ang'eyo ni ok olalne ni nitie jok miluongo Uganda mar Joluo. Wiye ok owil. Kendo ang'e ni kata mane next election en kod mpango kako dhi pangowa. Kata bed mana ni en onge but ok odhi we oganda mondo dong kamano. Omiyo anakwa jowa duto te kamoro amora ma gintie. Ji owe bagni. Ji owe wacho ni sani koro en sa mar ringo oko kata dhi manyo. Kata ni dhi mana tiyo ka UDA no. Chieng' ma jakom donjo ka UDA no eno. To relevance go rumo. Iwinjo? Ene ma koro jalo cha biro winje. No setimore ndalo mang'eny. Nitie jowa mang'eny manoringo dhi join kata Jubilee ka jakom pok obiro. Ka jakom no donjo to wach relevance mar gati nade orumo. Omiyo wan kaka oganda wapangore bang Raila Amolo Odinga.